Ere gi mago ni jodak e alwora mar dho wath ma Waria mayudore e gwenge mag Imbo e kar chung' od bura ma Bondo. Ywak kendo ni gin kod penjo mathoth e wi okang' ma yande nokaw mar muko udi duto manitie e dho wath ma Waria. Dho wath ma Waria gie sani onge kata mana ute ma inyalo chiemie, ot ma inyalo kanie rech, kar kano gige lupo kata ute matindo malong'o ma welo nyalo konyore ka gichopo kanyo. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nolimo dho wath ma Waria kendo koro miyowa lerno. Higa achiel bang' muko ma Waria mane weyo dho wadhno kachalo gunda. Jodak pod nigi penjo kod ywak ewi timno mane weyo dho wath ma Waria ka odiedo kendo wito jo ohala mane ogeno yudo yuto margi e dho wadhno. John Ochieng Agola ma en jadak ma Waria ma bende osebedo jakom mar dho wadhni chakre 2003 nyaka 2022 wacho ni ne gibedo kod bura moro kod jotelo chieng' mane omuke ute dho wath ma Waria, ka olero ni kinde mane oleng'ore matin kodhi e bura machielo ne owinjo mana ni Waria imuko ma ok onyisgi gima ne okelo muko mar ute ma Waria. Chieng'no nantie mane mana leme that meeting ka ja health nitie, ja fishery nitie, but nadhi e meeting moro Nyamonye, koro nakwayo ofis rusa mondo mi owena thuolo dhi e meeting. Gima nowachno ni idwa tim ler mar beach. John lero ni kata obedo ni jotelo ne nitiere e burano, onge ng'ato ang'ata mano nyiso gi ng'ama ne ogolo chik mar muko ma Waria, ka bang'e ne olernegi ni ibiro chak chenro manyien mar gedo ka nyaka sani en singo mapok oketie tim. Jakom nitie, ja fishery nitie, ja health nitie. Ne ok wang'eyo kuma ne order no ae. Mamuko no notimre atima kamano ma Waria no odong' open. Owachnwa ni biro tim landscaping mondo miyo gitandaza tinga biro within 3 days. Itimo tandaza then imiyo ji kaka igero ute. Koa kanyo up to date onge report moro amora mwaseyudo. Waria sani odong' dho wath ma onge kata kuonde minyalo chiemie, onge ute losruok kata teko sitima malong'o minyalo tigo e chenro mag rito rech. Kaka mine mane loko hotel no dar, moko nodhi tich Usenge, moko be sano dok tiyo Usige Center. Waria ne kama inyalo chiemie. Iyudo rech ma fresh, iyudo rech mowang', iyudo kila kitu, ne ji chieme kendo ne miyo ji mor ka ji tiyo ka. But sani wan kod problem nikech kata king'iye onge kamoro amora di chiemie. Watiyo ka wadhi chiemo malo. Penjo en ni en ng'a manochiwo thuolo mar muko ma Waria to nikech ang'o? Koro kwa penjo tiwachonwa na MCA mong'e wach maka. Kwa penjo to arok mi jopiny plot giger kata structure ma ji nyalo chieme. Office ok nyalo duoko. Koro wa fail to understand ni kara wanto wan e beach mar. Nyisane wasetemo nwa piny nyaka jo fishery ni kara wanto wan kanye. Koso caretaker mane oketo ne mahinyo to giwacho ni wawuoyo about caretaker yiero nyaka 2027. Joma ne giseketo go ema tiyo. Beaches mane Imbo te kata Bondo sub county Waria kende maonge ot. Koro wa fail ganto wan ma ang'o mane otimre. Office ok nyal duokowa, kama nyalo yude duoko be onge. Ewi wachno ne waloso gi MCA ma Imbo East Francis Otiato ma oyango ni en adieri ni muko mar udi ne otimore e dho wadhno kaluwore gi okenge mag chik ma oriwo mago matayo sekta mar thieth. Otiato bende yango ni gedo ne otime dho wadhno ataro mar chik, ka sani nitiere chenro mar gero udi manyien e bwo chik. Jodak to koro ywago nok mar arita kaluwore ni onge ng'ato ang'ata modak e dho wadhno kendo kata teko mar sitima manyalo kelo ler bende onge. Chini gimoro ok nindi because of insecurity. Onge ng'ama odak ka. Koro movements kochakre sa 3 ena lilo kamano. Kata net ni wuon go bro omo ka igudhiambo nikech kodong' kata nyalo lale ne time. Magi berber ne wachulo 1000 but malo achulo ot 3000. And that distance giting'o chiemb rech mang'eny be ka kelo kadhi ge cage. An gi seda. Ok an kenda. Wan team matiyo tich mar rech kae ng'ato ka ng'ato nigi seda. Jodak ma Waria koro kwayo jotendgi moting'o jaod bura margi ma Bondo Gideon Ochanda kaachiel kod Gavana James Orengo mondo donjre e wachno kendo kony Waria duoko chia kod nyadhi mare mondo konyie kata welo yudo kama ginyalo doloyo kumbo e kinde ma gitimo limbe. Aneno kaka dunga business nitie, ji chiemo nyaka i pi. To marwane apenjra na odam no akanye. Beaches mane Imbo te kata Bondo sub county Waria kende maonge ot. Koro wa fail ganto wan ma ang'o mane otimre. Office ok nyal duokowa, kama nyalo yude duoko be onge. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e kar chung' od bura ma Bondo, Siaya County.